Erokamano nyakora mogi kumiero Ramogi TV twak mar ratil chakora yanga e odhiambo ni ma en odhiambo ma an kod yaut luo ma bende pod tindo mondo wang'eni to joma tindo nyalo yudo ang'o e kinde matelo mar piny onywando oganda. Penjo maduong' en ni olemo ni e sirikal to be osepone moromo kata joma pone bendo ng'eyo mar pone joma tindo to wachi ang'o e olemo mantiere e sirikal nikech kinde ka kinde oganda osebedo ka wacho ni wantie e sirikal olemo nitie jomoko deko ma ok ochopo e sirikal mamalo wacho ni wan ok bibiro ir jatend piny jomoko bende ka jatend piny chano chenro moko winjo ni jomoko no yware ma samoro jatend piny ok olimogi weche nitiere motelo ne madaraka jatend piny William Ruto nowinjo bende dhi Migori ng'ur moko nowuok ni nitiere jotelo mane ok obedo gi winjruok ma jatend piny ochoro kata ong'ado limbe mare Migori ma timore e kinde ma bang' madaraka to koro kweth mag jotelo ma Siaya bang' bedo kod digni mar limo jatend piny nyong'ado ma ochopo e par jot mar jatend piny Nairobi. Homa Bay osekomo magi nyicha ni gikeyo e madaraka. Dipo ni oganda luo poko fwenyo kaka inyalo ywa olemo manie sirikal koso olemo ok en olemb oganda. Ng'ato koyude to pone mana kien. Machiegni an ka kod Charles Osako Junior. Machiegni Osako. Erokamano ahinya Bati. Yes. Wuod Migori County. Erokamano. Mokwongo akawo nafas makende mar mos oganda jokanyam ne oimore uru te. Mar ariyo akawo nafas makende mar go mos kata oro pole meka ne famili mag Albert ma Nyasaye okawo kendo waneno ka lande kanyo ni Nyasaye okawo chunye. En one of the influencers kata jok madhulu luongo ne joma nie e weche mag tudruok matindo gi. Den tija lele mama chako yudo Kisumu nyako weluongo ne Caroline Kisero. Embe en influencer kendo lalo ngimane. Ini lalo ngima joma tindo en gima lit ahinya. Kech mago mbese wa monego ne bedni gin gi future. To Nyasaye okoro ka ngima ga pod gitindo. Wacha Albert Nyasaye wach ni police timo nonro kendo ng'eyo ne dwoko dhi wuok. Maduong' molo en olemo benie sirikal. Make baka gikanyo pod en mana penjo kamano machiegni Nicholas. Erokamano George Bati. Aimo unyi kora Mogajwang kendo amor kariwora kodu e twak mar ratil. To anto gima ng'eyo no olemo to ni sirikal kech sirikal iko mitoke chakiwe mana gikanyo an kacha chande gi Gaucho ka nying mong'ere giluongo ne Calvin Sokoth kata Gaucho machiegni. Erokamano akwajo neno ni an jomong'e Calvin Sokoth Gaucho Gito President Migori but Nairobi tadak Sofbika Mkuru olemo nitie sirikal en mani koro dipo kaka dhano. Okay. Winjruok moro kan olemo nitie sirikal. Yes. To bende oganda oseyudo kore. Charles Osako oseyud koro olemo ni. Oseyud ne ngas, oseyud ne mbedo miywaego koso agni tinga wadwego kimondo eka ochopi olemo. Olemo ma sirikal ni be osekelo lokruok kata be osekelo ranyisi ni lokruok nyalo betie. Erokamano Bati. Ing'eni an kako Charles Osako. Yes. Nodonjo gi sirikal ni 2022. An agocho William Ruto ka ji di election. So asebedo e sirikal ni chakre 2022 nyaka wuoro 2025 dwe mar auchiel. And king'iyo gik mosetimore kech sama wuoyo olemo ne sirikal waketo maino wa maduong' ni to joluo be oseyudo ber e sirikal. Mano e gima duong' ahinya. And en gima sani e piny mangima kata Kenya ka oganda oketo wange e piny luo. Kendo gik mosebiro e piny luo an personal awuok Kisumu County. Dalawa iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Kane president oyier gima kumo kete koke e cabinet meeting mare en gero kamiluongo ni Kabonyo Kanyagwal fish processing industry. Niso ni kamidhi weche mag rech dhi timre. Yeno kaka kanyo sani nitie gik madhi mbele. Maniso ni kaka jo Kabonyo Kanyagwal kiwe Kenya mangima to wan kaka jo Kabonyo Kanyagwal waseyute sirikal William Samoei Ruto. Kech gedo dhi mbele. Kisumu County kanyo neno ka samanye William Ruto go round mar wuodhe kanyo dhi madaraka de. Nyoya affordable housing to jak ntimo jak igero kendo. Kijak idhi Kisumu County kanyo nitiere gik mang'eny mitimo, nitiere kata mana tawa moro nitie airport kacha, nitiere market moro nitie Kisian, nitiere gik mang'eny ma ikelo Kisumu County. Sani koro uso en dam pimo sedo ka daro jo Kabonyo Kanyagwal to daro jo Nyando constituency yeno ka igero koro uso en dam ka uono ni nye Mbadi waziri oketo pesa de jo Lake Basin maka uono igero nitiere dikes migero along river Nyando. Mano kende kuma wuok e kende iso ni wan kaka jo Kano kaka jo Kisumu County wan gi bera sirikal. Koro kiwuok e Kabonyo Kanyagwal Kisumu County idhi e Nyanza region. Siaya amor de osiepa ni nye gin State House machiegni. To nyeno ka tok mano kende kata paya
gik manye giwuok go ng'eny kabisa e State House kanyo. Niso ni Siaya kanyo kidhi to bentie gik ma osebedo katimore Siaya kanyo. Kuma Gaucho wuok e Migori County, ni jokwa wuok e Twak kapok wabiro Madaraka Day. Nitie gik mang'eny gik mang'eny nitie ndechni miloso, gik mang'eny nitie mosetimore Migori. Kibiro Homa Bay County, kanyo koro sirikal okete kanyo koro sirikal ochwe koke kama. Homa Bay kawuono and the latest development koro en gima duong' ing'e ke wer gi ndechni gi gik mosetim. En ni kata mana paya, ing'e chon kano watindo to paya no ne nitie gima ne tiyoga. To no tho for some time, no tho kuom ndalo malach. Kawuono paya ni Homa Bay, kameloso rech ni Homa Bay. Maduong' moloyo ni State House kama kal jot mar ker masani Kenya wacha tani kawuono adhi Homa Bay to nindo ok chan nikech ng'eni gik momiyo ker ok samoro ok nindo kamoro en ni kumo ninde onge nyo ger ka gi 3 weeks moger from office of Dr. Raymond Omolo. So you say at least Jaluo within these 2.5 years mar sirikal Ruto ni kawuono wase benefit onge president igni temo se bede chakre Kenyatta wan ne kawuono ni onge president mose deal gi Jaluo kaka kawuono Jaluo di maber. Kopogore gi weche mag dongruok appointments nyaka wawach President William Ruto ne momiyo Jaluo kawuono negi the first finance minister pok noyudo nyaka ne piny chakre en moketo nwa bedo gogola mnyasawo med keto chunya kama kwe the first CDF pok noyudo nyaka ne piny chakre en machako kelo nwa the first women attorney general manso ni miyo madhako mochung' ne weche chike en nyaka nuka pok noyudo nyaka ne piny chakre gi jowa mang'eny the second PS mar interior wuok e piny Luo gi directors gi chairpersons gik mang'eny mokonya kata kono motiek kae mana William Samuel Ruto niso ni serikal ni wasekonyore kalore kod kod Charles Osako olemo osepon kendo oseyuke ne oganda en jamna machwer en kalore Osako mano gidno ni en jamna machwer. Nicholas Nisha no dhi par jot mar jatend piny bang' ywaruok bedo Siaya marani idhi marani Wandai madwa tero jotelo moko marani orengo nyaka bedi marani Oburu Gini madwa ng'ado tondo rengo samano dhi e State House Nairobi ka ang'o gini mano wachore ber mage muneno masamoro wacho ni digni masiani nyo dwa diko kendo miyo gwenge moko nyalo yombo yuko jamna ma Osako wacho ni ing'e kata mbele kanyo to nyon gi digni to digni no to duoko wachien dok adieri kendo kiwacho adieri to digni ma ende wan wasiano ando duoko wachien ma kata anawuon ojende mag jinzi mane ka gavana obiro gonja to wacho ni koro gidhi ndara oyie mondo twe gi jinzi go ka gidhi ndara ne giluonga ba ginyisano waluong press wabe kako jende wawach pachon oyo sanyo kensa dindara kendo mix signal ka Barbara ilo singiso en sahoro mondo warangi mwanyalo kelo kikedo ngama chielo luongo wa indara nikech wakiandara no wadhi omengo ten lweny makeno wakure to kakigoyo wake koro niyudo kaka Homa Bay osekumi makoro gin gikeyo kod kaka Kisumu kako Osako kwanano kod atwa ma Migori labda osegoyo kopogore kod digni magisedo ka pogruok ma siasa ma bibegi nego tidon ka siasa tun chien mama no tina dier koro kanyo this State House adwokero kamano governor marwa nikech finally ne owinjo ywakwa kaka jomatindo owinjo ywak jopiny kendo owinjo kaka ne jotelo be mie paro kata senator wan en very clear about issues bukoro finally kaka ne senator maro kod jotelo ma wabunge machielo ma siane dwaro kata kotamra ahinya no konyal to kara Wandai organize mondo gidhiedha kigin ne babo intervene bukro winjruok nyo betie bu governor wone mochako ndiko barupe ka request romono kendo nyo adhi bwa bedo piny kakro en jawache ilo kaka governor mano yier nikech katiba article 189 ayahero ga paro nji gimomiyo kata wan kako jinde ni wapogre governor marwa en 189 article kidhi kwan madongo 11 chapter 11 ma constitution ma devolution dwaro no ntie kaka governor ono ben relate gi national government e chwalo tiji mag counties ntie winjruok mondo go bedie koro ne wakwero governor wekuo kaka senior council to wuok kaka governor to act kaka governor ko act kaka governor kendo wuok kaka governor to bro apply article 189 koro nyomiyo wadwoko kamano kendo ahere kabisa kuom mano ngiso no jatelo manyalo winjo wach kendo nyalo winjo jokumo uchung'ni kaka wan nyowadhi State House bu gik mang'eny manodinore koro nyoyawore kuom ranyisi gimo kako gunja kwa Loughton Sanitation Project manopi wanda yokelunwa ka en park chairman nyokoro siru ma serikal sichiko kore mondo gumla last mile mondo me den county donje to implement sechi manyo governor podo yuare gi serikal to county wato ngo pesa manyalo complete last mile
ero kronyo wawinjre partnership dibete kind sirkal mamalo kod maroma county mondo gikonywa ikanyo be gimo kaka Loans irrigation scheme osebiro kostol be bro bedo kernyochi kwan dhi bedo complete by August gik moko kaka paya mosako wachono ing'eno usege kar lupo kendo dhowath ma busy mogik Lake Victoria kanyo makata jo Uganda depende nyaka jo Tanzania ne be ne warikni chon to paya mano ger Migori cha ne nono be masia usenge chen mekuongo kechenen busy muhimu ma Migori but korero sirkal no sewacho na mano gi dhi chaki ndo ka kir biro Nyanza ko biro Siaya to bro launch mano odhi nyaka fast track Goe Bridge gik machalo kamago alafu importantly Kisumu Busia Road ma idhi ketie dual carriage Ugunja ng'eno Ugunja town e commercial hub ma Siaya County to Kisumu Busia Road sanyo se chamore bo opwot ma governor maronyo outline president no be Ugunja town kanyo ibaro bedo dual carriage alafu parking mar trailers be igero sega mondo business moro ma exchange maginen ma batimre I border kucha oduog koko ni custom duties mno be trende go ginene gikilago oduog sega koko ni koro ineno ka mamago kod mamoko mang'eny gik moko ka last mile ma kuro pionde uchunye kopogore kod nkech so far mano kende gi mwasebedo ko always kaka Siaya County nkech mano to wanda yosiga bedo ka initiate directly kaka minister ntie last mile projects mang'eny madhi mbele Larieda Ugunja etc alafu sani ntie phase for last mile madhi mbele at least 120 schemes madhi mbele Siaya County mopogno sub county sigote nyo wawinjire kendo idhi medwa another 16,000 homesteads midi 2D match another cycle manyien mabiro manyien mopogore gi madhi mbele mosechakrego koro wadhi ko en mana no wakomo moleo ukomo moleo wakomo moleo akni komo moleo gaucho winjo kaka Charles kachiel kod Nicholas wacho kendo Nicholas wacho ni paya manigero Migori cha Siaya dobiro ne mokwongo ni keche Siaya chal kagima odwa juola yenye weche mag ohala ini wacha ngo olemo gi iseneno gi bende sino kaka ilwar kendo iyugo gi kaka Charles Sako wacho ni an kakusiepe kagi loso maber mani koro olemo ni kaka iyuke maber but nitie jomoko gikni keche koro kaka sani awachni ji lose barabara moko tamore ni chowo president of Migori barabara medwa losi last week ne wanga gi Atandi unyisa gik medwa los mapokno barabara medwa los Migori Siaya Kisumu magin gik maber mabiro konyo ji sama barabara ber to wala timore mayot mobedo gi accidents matin pikipiki gi okmoki geche okmoki koro wayudo barabara ni lakini koro kama sidan godo en achiel ni yuarruok miwinjo ni osiepani ne wacho ni ng'amonego ke otir ng'a ke opio wandai kianga juluwa ke chimo koling gero gore wi mesa gikeyu ko jamna ka gile gero gore wi mesa gichako ng'iyo ni ng'ama duong' molo wadgi ng'ama ok duong' molo sani waling e sirikal mo jogi walika mbogorwako wani gi backdoor waling mondo wachiem wakon jowa wakon yutswa gin gi gonduru ni ng'ama duong' molo wadgi ng'ama ok duong' molo wadgi mane shida moko minjo kata kane mi wacho ni Migori makuma wuoke minjo president onego dhiye mo cancel di gin lwenje moko mapeti mo konyo youth man piny kacha mar ariyo udi moko mineno president yawogi president gero udi kendo yawogi nyano ko yawogi Kisumu nyocha yawo moko Mukuruka apani Migori be gero gie Homa Bay ncho yawe Homa Bay ncho yawe udi gi bende ko kwatang onego beni sama udi gi yawo michiwo gi to nego wangi ni kijana mane mawuok Kondele ma ji ong'eyo man gi udi gi mama mane mauso mena mawuok Obongo kata mawuok Nyakach mane udi gi nikech ko kwatang udi gi biro gergi to bedo ka high-rise makani high-rise gi no gergi ne maskini but kidhi kanyo onge ng'ama ni piny mane udi go mana jotelo gi ma families gi jomoko no uso kaka sanie nti rumors madhi mbele ni nitie kaka jogi tima mawa iuso udi gi kionge 300 kionge 200 koro ng'at mawuok Mukuru ng'ato wuok Nyalenda ng'ato wuok nini waro ni mondo wambede youths wa mosabedo kanie lweny oyude e udi gi kiwange ni ma kijana mang'ane oyude udi gi kwa dugo sani
apart from weche maji wacho ni barabara loso ang'o miloso jotendwa gi eki jamna ni gige ne vijende gi piny bende opewa ndege ni same ndiko ji gi make sure ne gi ndike vijende moko wacho ni kijana moro mowuok Migori majonge gani ore kabisa siasa ma defend ga party kabisa ho ndike Kemsa ng'ane mabende ni kabisa no ndike stima ng'ane mane ni kabisa ng'ane no kelo opewa ndai no ng'ane ambadi no biro motimo na arambene ni youth group fulani ineno ma pesa makama kuro giketo gichi kana usoka omena kuro wuksa no usoka njwele ineno roi mondo molo ikaoji police okauji adimu ang'eyo oginyiswa ni okauji ni serikali lano ni ikaoji 1000 ibo nyiso no okauji jomo kaugi ukia samora nika uchi umri na usaka do police lakini wangeje mo serikali kuro ni jamna ni kataki ukeni barabara loso udigero ang'o mitimo but real issue ma vijende feel karka nikech loso ne kijana yo to den o kata ko ongad bungu to oyo ngad bungu ko yien ko ni kata ka loso barabara to gimi vijende go opportunity marango jamna ni gifeel kata ko ni kumi bila break ten kumi bila break makijana cha du yigadi o yedi adire ni kumi bila break ko na choni jamna ni giyuke alafu jotendwa bowe waru moroni ngama du mole wadigi to gi wach moko mag siasa mag 2027 giwere go sani sababu wadong gigadiwa wadong gi moro gi achiel gi nus karibu gi ariyo gi kungi tine jowa gi empower jowa governors wagi ondik joma gi ndiko ko gi mbele gi chonde koro ko mano kede mana yuango okay Osako aneno ki gimoro seido chunyi gimoro idho chunyi gimamora nkeka wadwa wuoyo maber and paro ma wan go gi kwanyalo ga bedo ma wacho gi kama pile ka pile twanya dhi mabor kaka oganda nikech ing'ene bedo ne nitie problem moro nitie gap moro between leaders kamini kinde jotelo gi jopiny emeno kata sani nitie group moro kama biro mar vijende kendo kasa moro jotelo tinde luoro kata mana dhi lite ka gionge pesa to gimomiyo matimore en achiel but ni jatelo ni Nairobi ka to japiny ni Kisumo ni Migori ni Siaya kocha to rabna kode liel kende onge function moro amora kok liel to functions mag public mag president obiregi kanwa no gimor tak sani ma sudi gini MP ma Kapsaret timo cha yes gimanye studio timo Kapsaret ne wabedi gimiluongo ni town hall meetings mag vijende wagi nikech wasebedo position ngine jaluso bedo position chakre 1963 nyiso ni serikali kata sani ye chunyo position jomoko ndima pod ena serikali but kingado rembe to pod chwiro position nyiso ni oko serikali oko winji ena kanyo ni koro samoro PS oero Raymond Omolo oero Mbadi oero jomanie serikali lakini kipenje ni serikali ena to konya define ni gima serikali gimokoro onego timre na chiel sani monego bede gi nikech wan gi elected leaders from governor nyaka piny MCA ka ingeni PS ma jatenda ok nyange problem ma MCA ma japiny ma Kanyarwanda ma Kaldai Migori kucha winyo inso ni MCA ne monge problem japiny kwanya bedo gi discussion ni MCS bedo gi round table magi wacho ni kawuono kaka MCS ma for example Kisumu County wadhi go bura gi jo Nyalenda mondo wa nikech be okinya ndiko jite but ka gimaga ucho wacho kan tijo monego bed empowered for example nje no gimane PS otimo Kisumu ntie group mancho mi pikipiki jomoko ncho mi tuk jomoko no mini san iso ni jite ok nyal jite no ko chwe mondo bed office ntie jomoko magin jo pap ntie jomoko magin jo wala ntie jomoko magin begin mana jo matiyo matek tije lwedogi so nyasaye chweyo ji mopogore kaka gichiemo so jite ok nyal bed office so kana nafasi ntie moyudore mar office to wacho ni jadi moketi office to jowa bende nigi chuny mar timo ma Osako king'iyo jowa manitie e sirikal be gin gi chuny mar timo ma gichiwore gadieri gi wacho ni ma wadwa timo nikech ok abideo ni ma en nyathi ng'ane nokogona kura kata nokotimo nang'o ma e chuny mar adwa ting'o godo oganda malo ok abi wuoyo jowa te nikech samanya wuoyo gi mokang'eyo but abiro wuoyo ng'ama ng'eyo mana asebedo katiyo ne miluongo Dr. Raymond Omolo kawuono asetiyo kod higni 2.5 ang'eyo jomosendiko anyalo kwano ka across ang'eyo jomosemako bade nikech ntiere ngene en ok en appointing authority onya mana mako bade ng'ato ni kawuono awinjo kamoro ka makna bade ngane to I believe ni nyaka nche bade donjo office ntie jomosemako bade gi moketo kamoro ang'eyo ni nyaka nche wanda donjo office ntie jomosemako bade moketo kamoro ang'eyo ni nyaka nche nani donjo office AG ntie jomosekonyo giwa bunge wagi be okoda machagi wate but the problem wan go yes en ere kaka wanyalo konyo kasa ne affordable housing nani wacho maber kabisa oket gimiluongo ni boma yangu nyiso ni en kama kidhiti ilogin tingine samoro yudhe wa mang'eny gi ma samoro konyo wego lweny gi ok wadwa nyiso gi ni ere kaka nyalo yudo ot
koro ngeno odno dwaro ot orito mondo obi miye to jomoko to login kawga koro chieng' ma utego oserumo to ute moger kata mana Kisumu ka iyudo ka onge ja Kisumu modhi moyudo ot kanyo to gimomiyo ok oyudo ot MP mar the area mar chuny town nokonyisogi ni koro mondo oyud ot ka timuru kamane wasegero ot wadhi miyo ot so wala gimiluongo ni public participation to gino konego tim gino Kenya ka oinga ma PS mar housing ni wuok Nairobi dachako wacho no gini en MCA MP dong sani wane sirikal wate en governor ma kodhi eliel to wach ni adhi chung 2027 sani 2027 gowe mondi wawach ni sani sirikal nitie wan gi affordable housing ere ka jo Kisumu nyayudo affordable housing ere ka jo Mabenya nyayudo affordable housing ere ka jo Migori nyayudo affordable housing ka nitiere tich I believe ni kata NYS kan chichiwo ka MPs gini ga slots mana ka sani jo gore sani ba jini sirikal MPs ni slot sani budget chairman wan gi atandika gimikete budget MPs gini nafas no so onego gikaw information ni gimi ja piny mane piny ni mondo ng'e ni an ok riti mana MP chieng' liel Saturday e kodhi onyisa ni mondo wadwa goga ucho Nicholas mokwongo ajiera godo ga ucho iduk mathoth makaban tie difference moro matin aparo no wa correct bamondi a disagreement manentie Siaya County between the senator and the governor then the senator ne feel no and kinde mar mondo governor owere gwach mar goro go sirkal mamalo mondo rang kaka ginyalo partner kaka constitution dwaro emane kelo gimo kapon mano ne nyalre to kara opionda yo initiate process mar the state house to wadwokero kamano governor no realize very fast Bukuruno on the process bedo part of the team. But dongineno kama ni mgimo iwacho no dwoko sia piny weche mag ginga maduong' matin kianga motimore nade nikech gimo me dwoko wachien yes inano kaka nyoro kanyichiwo report kata kernyo penjo weche mag sha governor wonyo ogichiwo report sha tino ka sha ni en gima sani en gima important Kenya ka gima mfani gan kino kakro jo pinyo kuwegi moro to gino tiyo koro sha tiyo to konyo jo piny to Siaya gi kwenda tamalo batini ni pira beach nikech instead mar mondo give me your information about it kake gine ne chato nenti discrepancy mangeny manedhi mbele about governor wanting to tell the truth to the power koro marariyo gima yigo kode machielo en mako bad bede jowa to kako sako junior wacho ngenti jok moko siasa ga appointment kitimo to bro ngire whether ja siasa no uno wacho kata oko wacho mobe ko ni be no wacho lakini no kai time matin ni dweche matin manyogine jok ma odese mako bad gi corporates bro kata committees and mobi employment already in talk of Siaya County and elsewhere kenti jok moko ma Migori nyaka jo ma mabe musekiti corporates go nyaka jo influential musekito boards ma usika kata kod wichi kakinyalo ndikiji matende no oseki to en uno si keto bade ni kanyo manyalo mako bade jomoko ikundi mopogore kono mane achiel kuom olemo ma iponi sirikal strategically kat poni na tunkuro monge ponogi mane gima wuoy then gima bende adwa na parnoa ma hero ga nyisuji kopogore kod ndiko jino nyaka wayiere ni gimo kaka barabara en gima important gimo kaka stima en gima important gimo kaka payago factories mag rech kakuru jodupo kolowo to nwango cash sechego en gima important mano gima ok kony individual kaka ndike ne bro konyo individual family ne barabara kolos bober bagin lam jo apiko te kod jo taxi kod jo matatu bro duko cost of tear and wear tien to business bro medre dondari bro ki yawe kiosk yawe dukni yawe petrol stations mane ber infrastructure stima ko kitigwen tino kako kijana mro ya ukinyuzika mro ya uginene kucha emi wodi gi muko kaka stima gi muko kaka payago fishing bay fish cages mogi ma employ jindi directly ko gi ilago wadware investment masirkal very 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 fast emi ne ko nyal afford wasting time kaka josia coach jatelo aero gimosiep nani ne wacho en mani koro otemo police viongozi wa jogi jatelo na bedo gi jogi joga ngegi viongozi wa ng'eny gi giero joma lao gachgi to kijana angi gari to ka osiling 10,000 mar 100 kata 55 to olao kijana olawe nyaka kuchuchonde to ka 10,000 ni to miye kosa 100,000 ni joka paro no 100,100 kata 50 kijana chiko machak manya ka simbe gibi jende wetegi mane gima giero jatelo nyaka wakon jowa diri ni sani gine sirikal
giwe preach no gik moko maonge sani gi empower vijende wa kendo gi make sure ni gimiyo vijende opportunity mar business ginti vijende wa mantiere gi company manyalo timo tenda gimi vijende wa gitenda giwe biro no aliente kagi yanyo no Gachagua gibiro no aliete kagi BF gimi pod ginyo full opposition to gine government gimi jo opportunity sani kidhi Kisumu county crime ni malo molo Nairobi to Nairobi kai monego beni crime ni malo molo Kisumu kai capital city ineno Siaya county kamigo keno siepa crime ni malo molo Nairobi kasani nang ineno tangumo vijende manoluro crime sani vijende mangjoluma manoluro crime sani ni crime molo Jorabuon nang gine nikech vijende wa wayero viongozi gi mondo ok yeri mondo ipog CD mondo ipog basari kapo ni jinego pura ne basari kende to kare nego doke ne chief gi jodong gweng mondo pogi kama ni mondo miyo minewa chiwo saparo timidhi yero ngato mondo pog basari yuto wan kar ka gi corona ne chief gi jodong gweng ne pogo gine mi umo godo umcha to ne gipogo ndo maglo kama ni momo diero then okaw basari waket wach mar MPs gi wach mar ni okaw basari omi chief gi jodong gweng mondo pogi ineno jatelo tije moko mo believe ni iyiero giga ni mondo gipog basari koro jatelo anya nyisi ni kawuono ni okinya keto mkutano Kisumu ka jogo okinya keto mkutano Kisumu rally Kisumu ka onge Raila Odinga okinya keto rally Kisumu ka onge William Ruto koro giloso kod convoy mar security mar president nango to samusa yiri bwana ni wacha ni gibiro mana sama dire function alafu ngamu yiri ni kinyana dui mari makibiro to ingi joma ni tingo chuma ingi vijende mariti nango to jogi yiri kendo gidu kinyi mondo ibed kiongozi margi kilokore nyankara goma gido maki ineno jatela do ko ni kawuono ni vijende wa piny kacha feel gi motani so jotendo wageni nyaka gi change attitude ni ke generation mabiro ni eri ochako ngeni siasa enango kare sasa ni manya change life margi kagi kawe ne gi assume to jogi biro frustrate gi data mogik gi make sure ni gi reach kum vijende wa kidogo kum wach mar ni wacho ni jotendo wageni ni onge ywarok jatelo an poka bedo close gi Raymond Omolo poka tiyo kode awinja Nairobi kar ka kwinjo kalelo moko to nyindo Raymond Omolo no golo ngato kidhios jini ngade no kwamo hospital bill iwinjo no temnade no chulo kinyi biro winjo ni Raymond Omolo ni eri joma en go kendo juluwa gi kendo mabiro chako fight mondo time nade ogole ineno ang'o miyo manyalo timo Gaucho gimanye studio timoni gimane studio timo nyoroni yes. Raymond Omolo nyocho time Kisumu ka noko tingo 2 weeks group mag vijende no wuok kendo ma oposa ngoa ma opos vijende go ma opos gimane Raymond Omolo no ni jomo timo go gin joveiga ni ogim jo Kisumu ni mano no Kisumu jowagi oko believe empower jogo believe ni mondo giketo vijende obed gi shida obed gu maskini mondo wafuat gi ineno gima ginyalo timo kabisa kende ko yegi ga tini ogiga mashati ni un kosa yiri bedo MP yes. To gimone gitim ne vijende en nyeo ne rungi jembe nyeo ne pala nyeo ne beti mondo kik ngato bede e podium kanyo ngani wuoge podium ngane kik mak microphone ngane opam mane gik magitimo viongozi wang'eny gi moyier ogiero ngama smart kikawuono kirado gi kiongozi MP uluongi nurade kode kata malo kode to uloso to inyise gi jatelo an gi kampuni na moro na gombo ni mia kata tendo moro mar wiro rangi e school kaja chande yes. Ayude kata mana 200 kinyo ko bikao simbi gimo biro timo biro goga ni shigi vijende moko ni ngama mukora ineno giero ngama ki irado kode tinse ni jatelo na go ni ngane nyoro nya pamo ngane kabisa ka mtuko polisi mano biro nyisi kama entie ko biro ko 3 hours kumero kodiko o ni yoda ineno ko jatelo ana kono vijende wa manti lunyanza nikitaja du kata ka koso bedo MP kata koso bedo senator yes but ananyiso vijende wa ni enough is enough nyaka wa mad leadership manyalo empower jowa kendo manyalo empower youth wa okonyal bedo ni Nairobi ka every weekend ki visit mochari ka jo mitero itero Kisumu gir vijende wa mogori sasi mowang ineno gimanye sudo timo nyoro cha kitime ka wuono ka in MP kata in minister ibiro chorni magoli nike jogi ngageni osako une gini yes gima Gaucho mora gano wacha die yes to adire ne momiyo wan kata to matindo un the future anongo bana ana lu mana Raila ginya sai bana ngomaro anoka nini bana ndio matimo
kukadiri ni obedo Nicholas kachel koro sako gi Gaucho to joma tindo ma en ubro chako ywak kata ywak bro chako bedo ni yawa de wang'e ni ndalo chani wan kod duol mane wadhira ticha de waloso gimoro de waloko gimoro gima nyaka wapindi kaka ojende walokie pachwa en ang'o ma expect koa kuom jotelo mwayiero kaka sani rogo strategy mag pono le sirkal de jotelo manyaka wapar ni we wacho hama ogine ni hama wan kaka vijana ga bigi chiko itigi gi mar chiko itigi mar winjo to gimon koro nyaka compel gi jogo ino falme nyaka compel gi winjo wana gi masinaga winjo no ungi gimoni go team ungi tije lakini in case expectations o paro no one way expected ko chupu kumwa 10 shilling ni are and shilling ni achile and shilling per beach and shilling a beach moro the way we go again one way expect kumgi koro gi judge gi keto i category no odibeno wan kaka vijendi obendi waloko pachwa waloko expectation marwa kuom jotelo mwayiero mondo mjumbe ongi tich mondo benu tiyo to bed ko ng'eyo wan kaka vijana wangi gimondo beno timo to sasa modhi straight wadwo ke line iwinjo koro wan wabende wa change perspective wa change perception to change strategy mar approach mar wan jatelo ok ni kichopo jatelo tijwa giriga yuaga mara nyanya nindo kich mara oketi maskini seche moko ka jatelo be kata kuno timosi amosa tikale dik midhi to mi luo makoka kota alright next time kacho nigi moto umite ineno to kiseke to ini won okimi jatelo thuolo odhi ka wi category mane osako no yes wabi do realistic ero kamana nya gini koro se ka orel engasma malo Gaucho se kete level moro gimada wacho is very simple kene ni mayot kabisa wan kama wakonyere kaka oganda kendo wakony vijende wa masa moro ni bang wan ke jomane no masa moro TV kama ogeni Gaucho dhima ber tedo kaka moro go e bunge wala ona chiki ni sania gi pesa mang'eny gingeno sako ni to koro nyaka nyita tiyo gi piesa re mondo molo en maber ing'eyo ni iluongo gingene gata majal ugonja ni beni maber gima nyaka wakungo wach is very simple yudhe watitiyo go that number 1 yudhe watitiyo go marach anabedo youth leader mar ODM Kamoni Railways Ward Kisumu County kocha between 2013 2014 2015 abedo an gi pichni kan waringe ndara gi James Warengoni ka wawacho ndalo tane nchilo ba masti waparo ka waringe street to ndalono kata koti naonge gara suit ere ngo ma onge saminyalo kisut kata ga unjo jalo pimoni en ngwech maratari but gima duong' achiel en ni ka jowa wan mosewarowa nitie din moro ma osipa mon tino doyo wedo wacho ni din migalo wan osewarowa wanyalo nyiso yudhe ni ang'o manyago gitim mondo giwuog from point A to point B nitiere ga sasa moma wuoyo ga piny wacho ni kaja sasa moeri maber kabisa okonego bed ni weekend from Monday to Thursday en Nairobi kata karo mo Friday to gocho ni gacho cha beni girunge mano koro liel moro nitie mopangi kala mondo wachi ni nichiwe skule class 8 onegi medri ichak register the form 4 itim dhi mbele okonya mago gik moko wachni en the only phone call monyalo goyo ni ani osako to gacho cha berunge ka pod nitie kosonje watiyo kod last weekend magilal ngato nyalo yiso to betini ka benyi pia ko gikoso sani gidik asedhi functions mang'eny wasedhi and kata mana chiemo ne wan dhi wa constituency yudo ka probox jo bet nyaka chien jo gima gitimo onge gini mana gibetini kori penjo ni jogi nikech sami beto jandhi wacha kata sami beto jakisumu ti beto ma wadu mi beto kibet ngama chielo to gweng ma ji betore wanya dongore nade so amor ni William Ruto kelo gimoro mokero jotendwa gi level mapok no ketgi nyaka nene so kok wanyal ka piny luok nyalo kore between now and ndalo William Ruto gite to kare onge president madhi lokowa adier ma Nyasaye kok wanyal ka jaluok nyalo golo ka jaluok nyalo wacho ni koro wawuok e beti wadok e penjo jotelo development to onge ngama chak ne lokwa kendo Gaucho wacho ni jogi kidhi ne gi wach mar development to kine onge mana adier ni an asetiyo gi ok abi mention jotelo ma asetiyo go before abedo tigire mondo molo daktari asetiyo jo siasa dore to kono ja siasa asetiyo gi siasa moyier kama asetiyo go kibire bire agenda maduong ande kora paro ni dena bed ni ochako tiyo gi rei chonde kora asebedo mabor to kidhi adhiaga agenda ni an kawuono jatelo aonge ot adwani mondo adhi agedi chingno koro ngini simbi ok chak maki ka jatelo moyier ok ochak odwaro ni mondo keti den ina wei moro ma kogocho ni teringo gi ngwech mane problem wan go nyaka kawuono ni ngene ka ngato mi 2000 every week for example o mi 2000 week ka week nyiso ni 2000 ni kichame ki ngama onge budget ni samo yonge nyithindo to ka samo itiyo gi gik moloso ilwet dhano gi to kar mo Friday ngino Thursday rumo ko migo Saturday
tigini tich adek orumo nyiso ni kori denyo mako biro ipenyo jatelo bibiri liel ikase nikech mondo bi liel mondo jaki yuda 2,000 cha Yes. so oketi 2,000 ok digedo 2,000 ok dinyom godhako 2,000 ok dikonyo mama nigi babani nyiso ni oketi ma inibro tiyo nyak ande wanda sana no gi yudhe mang'eny kata konya sa okawo kata ka gin gi problem tido ka youth nyo wuotho gi jatelo maduong' kabisa tigedo ne keti gedo ne nyiso ni jatelo ni okete ma to nyo tiyo matek kabisa okete moko ngima ne okolokore so kwa nyalo chako discussion mara ni ere kaka jowa nyalo loko ngima jot yudhewa mane pinygi kech ma to sane wan gi sirikal but wan gimoro ang'o manyalo kongi ma yudhe ang'o mi ere gimo nyalo yudhewa nyalo timo to ka yudhewa maricho then onego gilokre nade mondo mi ging'e ni jatelo ok en ng'ama itiyo go kuom ok tiyo kodwa kuom goji to tiyo onego ti kodwa kuom empower ngima wawegi gi ngima familia wa walu nikech ok dalu ok nyalo governor tidak marach odongi daka 4 nyiso ni daka achiel Yes. otin to tin ne mit neno kaka ucho chwakore motimo gaucho tin ne mit ne nitire koro ote manyaka dhine jomatindo yes madwa ni wuok kuom jomatindo nikech usebedo gi jotelo useromo kodgi useneno kaka gitimore kaka jomatindo bende timore kodgi gi samoro geno mar jomatindo samoro jomoko gombo ni mondo oyud mwandu mapiyo kaka jomatindo ma samoro ok nyalore momiyo samoro bende jotelo nyalo wacho ni ng'ano dwarikni ok samoro ok ing'e ni jatelo nokawo ndalo mar romo nade mondo ochop kama ochope gaucho nitie wach moro malodo iyi midwa ni mondo inyis ni kod ka bedi nyisogi ni to kaka jomatindo ang'o ma nyaka time e dakika achiel gaucho an gima nyalo kono vijende mantiere vijende wa matindo rowere matindo mang'iyowa yes kiwuok Migori, Siaya, Kisumu, kanye Nairobi nyaka Mombasa ni ogik sama koro nyaka change mentality maru kendo be koro nyaka udil gi jogi wise kama giparo ni gin wise no koro nyaka udil kod gi wisely makru ID to nyaka koro ji panga to sani eri kiongozi mora mora kato bed mana women rep sama women rep ma Siaya county ma central kaka lose about in development kako do empower mine lakini women rep ma wuok Nyanza biro lose joma dwaro gi kaka gibeyo to sije gen gi 60 years to biro rally biro nyiso ji kako ber kaka ji dware kaka jini mago pusi maganga to wacho ni to wawa babu kama bane ni rally no wuogi kama bosa wuok ni endilu ko de kanyo kejo nego nyiso gik mondo atimana so bijendewa ni enough is enough manyuru ngiuru viongozi ma nyigi interest kendo nigi aja mar empower mane ma wacho ni make sure ufuate tanyalo nyiso Roymondo mondo man pokabedo simu ni kapo ni gik motimo gi en adieri to make sure no time makata kapo ni jogo insist ni biro gole PS interior PS no to gimotimo ne fuate moloyo ubed maber no please jomoko ni no mie post no mondo gi no agodo jitu mane manyiso pia wandai mbadi gango nyocha nane no kambadi ogolo 1.5 million mangeni no all kano idho ndege tangeno onyo masiria pesa no wala ni mondo kawe sudi okaw sudi bende otere Migori otere Suba okele karka to vijende wa Nairobi kama yanga ika madhare kwa ruma korokocho dandora begire nafasi katike wach mar udi yes udi giwe ketwani kwa nani nyiswa ni mondo jo ya usimu vijende wa yoge smartphone sani wane serikali gilungo gutieno to gikonwa ni ngane okondeki nyinge ngano ndikosa kete kwa kisa no je udi goeko kore ka gibi kao gibi kao details kawa tire udi mokwongo gima nyaka bedgo en bedo gi ng'eyo the first step mar bedo ng'ama powerful en bedo gi knowledge gik muiwachonwa kaka affordable housing nitie procedure ma ji register go ok ne oyolo diluongo ji pap timiyo nitie procedure nitie government oyawo portal gik moko kaka shago wakuuza gikila for example Gunja sana wanda inyo negotiate 100 units na unogonja kama miluongo nure ok di unantie kijana mangu simu ojende man gisimi madongo mano undre wa ochure die bed gi information bed ki nginja television magma opportunity mo serikali en ma bed sorora government parastatal opportunities mag employment apply teach chom jatelo ne ase apply magma kaka ojende mo kunyocho ochomo andai bulungi interview in one of the corporates mar energy they are waiting for their calling mag empowerment bwadwaro to ini unya kibed gi in the first place so kija bela Mungu ndiro ngi minyeyo bwana ni rito mundu ojana kipende Pero kamano mokunga gone vijendero kamano for the first time nyaka ntin chakre esirikende digitewa sebedo kwari ore to onge serikal ma vijana nyotinge bangu ma wacho ni wawe bakidi
nyano ka kijana oting'o Kisumo ni wawe Bakidi, giting'o Migori ni wawe Bakidi, giting'o Homa Bay. Manyiso ni William Ruto nyiso joluo ni Kidi ni ok en gima onego gogo ji, en gima igero go affordable housing, kendo joluo kawuono gedo gi Kidi. Nyiso ni William Ruto kende president mogolo jaluo moting'o Mabango ni kochako go ng'ato gi Kidi en gima igedo go. And omineno kata kanye wawuotho sani dhano wera affordable housing and everything. To gima na wachi katieko. Ni ojende mokunga go ne mondo mulero kamano. Nyora do gi vijende ma Kisumo, andang'e no budhera do gi vijende ma Migori, vijende ma Siaya, vijende ma Kumanade. Takwayo jotelo moyier nikech jo ma obed appointed gi ok ginyal wuotho ka jotelo gi ok omiyogi conducive environment kata alwora manyangafu. Akwa jotelo moyier kaka nye gi wuotho kaka jotelo moko wuotho kuonde moko, gikawo jogi gitier Kisumo, gitier Siaya, gitier Migori, mondo misiche mimiyo jo Kenya moko yudo pesa mag ohala to vijende wagi boyo yudo pesa mondo at least gima duong' be mang'eni biro miluongo ni Kasim Tani ni bedhi duoko tich mar bedo e dhot ni piny matin. Anda moro ni vijende ka nitie mi register jogi nigi simu ga ucho jogi nigi simbe kendo jogi neno gik mang'eny e simbe gi gibed gi simu gidhi gi register SHA gi register affordable housing mondo gibed gi seche ma jo Kenya kawo gigi to kawo gigi. Giko mar twak mar atini kwa mogiro kamano ne Charles Osako Junior Kachel kod Nicholas Gwadi gi Calvin Sokoth Gaucho kum twak manimba nyakwa mogeno ni yudo gimoro manyalo resi kata nyalo loko pachi kendo jotelo bende osiem ka gi joma tindo gi magin gi teko kachel kod dwaro mar lokruok. Nyinge en George Bati Eloya Musiro Ratilo Riti Masane.